To kine ka gin mbeseu kata mbese jakom giri? Kanyo to kendo podo kan an kang'iye taneno ni mbese jakom gin gidhi gi jakom. Kaka wan kopo ni giketa ni an e jatend luo ka ging'iya kamano tok bi abita aroma to en oganda ema decide ka juok nyo piny omaki tibeta ok en kom miyiere ji msara michame be onge. Mendelo mabiro kende. En obiro kende momiyo joma penje ipenje ka gima en ofis moro miyiere ji ma ji obete michame msara ma ng'ato nigi secretaries ten ga onge ofis ma kamano. Ofis bila ma gipenjo ni niere